kata Facebook page mara Mugi TV kod YouTube bende parni in kod thuolo mara miyo wapachi kotenre gi weche manyien ma wakelo ni midhiambo makawuono. Jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo, nyinga en George Bati. Tielo mokwongo mara men piny, tielo mar ariyo wadhi bede koda wendo ma bende biro ne bang'e. Kik ibed mabor, chakruok nyaka giko kete manera Mugi TV. Wachako kod weche motenre gi masira. Maoktin ne ji 34 nyaka sani oseyangi ni owito ngimagi masira mar apaya manyotimore Olalo Manithi e gwenge mag Meru kocha e kinde ma bas mar kambi mar Modern Coast nyobayo kowuok e wi Olalo kendo ng'ielore nyaka e aora. Kaluwore kod masira no, telo mochung' ne rito ngima oganda jo Kenya apeini ma Thurka NTSA okumo nyamburko mag kambi no tiyo gi apeini ma Thurka ka nonro medo dhi nyime. Pod en kuyo ne anyuola manyowito jogi masira mar apaya manyotimore Olalo Manithi ma osekelo masiche mathoth mag apaya. Na hii gari ilianguka kitu saa 12 nikiwa tu naiangalia hivyo, lakini shida ya hapa ni daraja tutengenezewe vizuri, kwa sababu hata wale viongozi tunaochagua wanatuambia wanatengeneza lakini hawatengenezi. Watu walisema hiyo gari ilishuka hapa kwa kasi kidogo, na wenye walikuwa karibu kule walisema hiyo gari ilikuja ikakosa kudhibiti mwendo ndio ipige. Unaona daraja yetu iko karibu na kona hapa. Moko kuom familia mag jowuoth manyowito ngimagi masira no manyong'ado machuok ngima jowuoth ma ok tin ne 34 onyiso kuyo kaluwore kod lal ma masira no okelo negi. Tuna huzuni kubwa ya kifamilia kwa sababu ya lost my aunt Jane Kalambu Mwidhimbo. Tulikuwa tumekuja kwa sababu ya matanga my uncle Friday. So kutoka hapo Sunday na ndio hiyo news. My aunt alikuwa anarudi Mombasa. Unfortunately alikuwa kwa hiyo gari. So tukapata habari jioni ya kwamba tulipata kwanza kwa news. So kwanza mimi singefikiria kama alikuwa ameenda na hiyo gari. But unfortunately alikuwa kwa hiyo gari. So unluckily we have lost her. Masira no koro medo kwan mag masiche ma osebedo katimore apeini ma Thurka kod kwan mag jogo ma wito ngimagi kaachiel kod mayudo hinyruok e masiche mag apaya. Koyango okenge moseketi, komishona mar arita e gwenge mag Ugwe Evans Achoki okoni nyamburko no nyoting'o jowuoth 45 e kinde masira no, ka nyaka sani jowuoth maromo 5 pok oyang kama nitie, kendo gidhi nyime tiyo kod jolweny mag KDF mar ywayo oko nyamburko no kendo yango ka diponi nitie jok manyo moko e bwo nyamburko no. What we are doing now is to recover the wreckage